Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoyo mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Emomiyo kaka chenro mar penj laktar waneno kendo watemo matek wakelo ni jolony mopogore opogore ma olony e fuoni mag dhano mopogore opogore. Kawuono wantiere kod jalony mane odhi nyisi nyinge bang' thuolo machuok mokalo. Iluonga ni Ruth Otieno machiegni mondo mi wapenj laktar. Daktari kaka watimega inyakanye nyingi kachiel kod lony ma intiere godo. Niluonga ni Dr. Priska Nyango Mungla, anya Lego Kalkada, but sani wadak Karapul Siaya. Alonye weche sukari gi weche hormones mane del ji. Seche miwacho ni sukari kachiel kod hormones, thoth ne mulo tuoche mage, sukari kachiel kod hormones kapok wadonje chandruoge mopogore opogore. Koro king'i tuoche hormones mainly boydon gin tuoche mang'iyo kaka thyroid mane wang'iyo mogik mane wan ka. Aito seche moko iboyudo tuoche mege mine gi mege bechuo ka gin gi problems kaka mege testosterone mamigi nguvu mar kiume. Aito be nitie glands moko matinde del miluongo na adrenal mamiwa cortisol mamiga del nguvu ahinya. Amor mar bedo kodi e penj laktar odiechieng' ma kawuono daher mondo mi wang'e midhierni mopogore opogore mathoro mako ofuko mag nyodo. Manyiso ni en chandruok mar joma mine. Ok ang'eyo ni twak ma kawuono tudore kanye kod hormones kachiel kod sukari kapok wadonje twak. Koro ma en tuo main common ka ahinya. Aneno kaka iwache no tek, but anabo wache ni PCOS. Ng'eny ji ong'e ni wache ni PCOS. Nikech en tuo machando mine kod kata nyiri matindo. Kachakre gi sama ichako yudo dwe ma en remo ma every month. Koro joma ni mwawacho ni reproductive age, joma nya yudo nyithindo. Koro mage kuma eno ni chandruok no ng'eny. Tinya yude higni 15 kod kapok ichope area menopause maka koro in gi higni around 45. Otudore gi sukari gi hormones? Kabisa. Tuabo neno kako tudre. Nikech ng'eny joma ngi tuo ni mwawacho ni en PCOS be iboyudo del gi pek. Koro joma dend gi pek to gin gi risk moro mwacho ni insulin resistance. Manyiso ni dend gi ok bitiyo gi insulin maber. To kaji oparo kaka sebet ka puonjo uga e wach sukari or diabetes, tibo neno ni koro del chandre golo gimiluongo ni insulin. Koro insulin ok ti maber, to giyudre gin gi tuoche mang'eny mok kata sukari. En ga sukari, gin gi tuoche mege pressure, gin gi tuo mege cholesterol. Lakini gima chando giga ahinya en ni yudo nyathi tek. Nkech koro periods ok gibi mapile e dwe ka dwe kako nego bi. Chenro en penj laktar wang'iyo midhiero mag ofuku nyodo. Daktari luongo ni PCOS kaka thoth ne ji ong'e. Koro wadwani mondo mwachagi kanyo ni PCOS en ang'o? Koro PCOS iluongo ka wawache gi nyinge te, iluonge ni polycystic ovarian syndrome. Or nitie joma koro inya wachen polycystic ovarian disease. Koro kwan ng'iyo picha kako oketnwa picha maberni. Kwa ng'iyo picha mane man butani? Man butini. Dwe ka dwe wan gi ovary. Ovary e mfuko matong mar mine. Koro dwe ka dwe tigolo tong' achiel kende. To tong' achiel ni ema ka in gi bahati ni in gi ng'ati moro to nyalo loso nyathi. Ka onge nyathi to tong' ni lal. To sama tong' ni koro lal, ema koro ng'ati boydon remo bo wuok en periods. Koro gini lure, ntie joma periods bo biro bang' ndalo 21, moko biro bang' ndalo 28, men 28 days to mano kawaida. But joma koro wayudon gin gi tuo ma PCOS, yudren koro gin periods gi biro matin e higa. Koro iboydon ka wan wayudo 12, gin gibo yudo madhi 9 kadok piny. Nikech koro od mfuko ma nyathi mowacho ni ovary ni nigi tong' matindo mang'eny, but ok gidong, ok gibed mamachua. Koro iyudon kigo picha to gin gi tonge matindo. Seche moko inyalo ne ni ofuko ma korachwich gi koracham or seche moko kata konchiel kende. To ka tong' gintie matindo mang'eny,
tema seche moko miyo gibedo koro gi hormones mege chuo mang'eny nikech yudon kawaida wan gi hormones ma estrogen gi progesterone ema miyo dendwa bedo maber, skin wa yom, wan gi hips, ineno wajaber. But koro kimedo hormones mege chuo mang'eny ma obedo malo matin, tema koro ineno nyiri kaka ma iboyudon gin gi tik, gin gi yiere tik gi, moko seche moko kata gi yier matin e korgi, but koro king'iyo sehemu masiri ni to kendo yier ng'eny, babiro nyaka e bambgi. Biyud kata ng'ama gi yier e toke. Minya don seche moko gima kelie daktari en ni neno ni del yier ng'eny. Oh. Mamano e thor chandruok ma waweyo odiochieng' ma kawuono en hormones. Hormones wasebedo kwa nyisi ni en ang'o, wasebedo kwa temo lero ni ageno ni nyaka kama wantiere ni inyalo tudo ni gin ang'o. Daktari pimonwa kacha ni dwe ka dwe tong' achiel ema wuok. Tong' ni kapo nono ni ok oriwore gi mar ng'ama dichuo moko loso nyathi to dhi wuok kaka periods. Mak mana ni e kar tong' nyodo ka nitiere moko matindo tindo ma ok owuog ka en machua. Thoth ni ang'o makelo PCOS, daktari? Koringen PCOS adiere daktari kia gima kele. Seche moko iwacho nitie joma nigi anyuola gi mowacho ni genetics, but ng'eny ji ojabira bira wuon. But jok moko kido joma family gi ng'eny ting'iyo. Ma kaka wantiere ka ok ang'eyo ni picha ni onyisowa ma en od nyodo, ma en ovary, tiende ni kar kano tong' mar ng'ama miyo, ma en normal maber onge kod chandruok, ma en polycystic ovary. Aya, inyalo chung' inyalo chung' achung'a mondo mi wuoth kodwa ni normal ovary kata kar kano tong' ma normal kaachiel kod mantiere kod chandruok polycystic ovary. Koro kwa chako gi picha ni, to ma nyisa ovary ma normal, kama en normal ten smooth, to yom, but ma ineno kantie matindo tindo machal kaka kuma kich odakie, honeycomb, koro iboneno kantie matindo tindo e iye kanyo, koro koyom, manyiso ni gin gi tong'. Ochal mantie gi gode matindo tindo. Gin gi tong' but ok gin tong' ma machua. But picha maber mane diere ni en na manyiso kaka dwe ka dwe kawan gi mwaluongo ni ovulation, kaka tong' chakre, nikech ing'en sama ineno period ni day 1 to tong' chako machua. Koro nyisa kaka tong' dhi nyaka sama i ovulate ma tong' ma igolo manya konyo gi nyathi wuok. Koro ma ena normal. But kibiro e joma nigi tuo mwawacho kawuono men polycystic ovary, tibo yudo ni tong' gi ok machua. Koro tong' chako ka gima dongo, but gidong e stage ma permanent ma pod tindo, koro tong' gi ok wuog. Koro mage joma gin ga seche moko ka gineno remo, to ken remo moro ma normal mar periods, ena remo ma wuok matin, but ok gigol tong'. Gin joma wabocho ni gin gi periods but ok gi ovulate, mamiyo koro ok ginyal yudo nyithindo kata ka giyudo periods. Koro ma ineno ni koro gode gi ng'eny, nikech gin tong' matindo tindo mok ready. Iwacho ni jogi kata jok mantiere kod chandruok ni gineno periods kata gineno remo ma ok normal. Yes. Remo ma normal en remo machal nade? En remo ma biro tok ndalo 28 kodhi ahinya kaka ni pimonwa cha. Kotenre kod kaka owuok, thothne chal nade? Ng'ato nyalo ng'eyo nade ni ma en remo ma normal, ma ok en ma normal? Koro ing'en mano to ng'eyo tek. En mana ni ti kwanza gi technology, wanyawacho nitie apps makonyo ji ng'iyo kaka periods dhi. Nitie moro mang'eny nyiri tiyoga go iluongo ni Flow. Koro iboyudo ni kanyo konyi ni ng'eni kichako neno remo ti indiko ni day 1. Koro ing'eni lure, normal periods onego bed ni dhiga, most people gin 3 days kata 7 days. Koro miboyudo ni remo ok en normal, en ok ni kala ne opogre, koro wawinjre ni pod obowuok oko kama kwar. En mana ni koro king'iyo cycle nino, tineno ka cycle no ok en ka kawaida. Manyiso ni seche moko ka nidhi ndalo 3 or ndalo 5, ineno kaka wuoni yude period kata ndalo 1 to rumo. Kin ng'amo ng'iye tiyo gi pads, nikech pads ema konyo ga ji be ng'eyo ni an remo flow na pek kose maratin. Tinya yudo ni kin ng'ama ne tiyo kata gi pads 3 e odiochieng',
ineno ka sani itiyo kata gachiel to be orumo. Koro gimanyisi en nen very light to en moro matin. En seche moko mwacho ni breakthrough bleeding nikech ok yud periods regularly. To kwang'iyo kaka lining ma uterus mondo ng'ato yud period en gani en a perfect cycle. Ma kichopo 21 days or ichopo 28 days to wuok. But kidhi alanda to seche moko moro wuok awuoka matin, koro ken moro ma kawaida. Koro gima important en ni ng'ato onego bed nong'e ni cycle ne kawaida en obiro odiechieng' adi to biro marom nadi. Koro mane manya konyi ing'e ka kidhi oko matin. En puonj maber mokalo. Ageno ni kamora mora ma intiere jahera mar chendo ni ing'eyo ni cycle ni chal nade, ing'eyo ni dwe chal nade, obiro ga tarik adi, obiro kuom thuolo marom nade, to biro marom nade, inyalo pimo gi pads kaka daktari pimonwa cha. Nyomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok ni daktari. Kata dok wani usetimo nonro, pod itimo nonro, pok ong'e gima malong'o makele mak mana ni kapo nono ringe anyuola inyalo bedo kode kod hormones kaka ni wachonwa cha. Mabende thothne ok inyal ng'eyo gima control hormones e dend ng'ano. To jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo gi chandruok. Koro en tuo manya yudo ng'ata, lakini wawacho ga ni ng'ama koro nego bed ni gi mwacho ni wasiwasi or high index no nya bedo go gin joma ratili gi ng'eny, manyiso joma kilo ng'eny, mwacho ni gin overweight, joma neno ka periods gi ok bi regular kaka onego bed ni biro, or joma chandre yudo nyithindo. Koro ma en tuo ma inya yudri ni either ibiro kuoma kaka daktari madil gi hormones or seche moko idhi e daktari mamine mwaluongo ni gynecologist, nikech ibo yudo ni itemo yudo nyathi, itemo to nyathi ok timre. Or nitie jok moko mabiro ni maybe en gi sukari, tuo ma sukari emo yude mokwongo, aito koro udok chien. Nikech king'iye to be ineno ka dende be tin, koro seche moko kipenje ni anyuola untie ng'ama nigi sukari to nyisi ni onge, but seche moko nyaga nyisi ni gima chande ni periods be seche moko ok bi kaka onego bi, tiyudo ni kidok chien tiyudo no be oben go. Koro en tuo manya biro sa asaya. Mulna bedo kod ratil mamalo mar del kod PCOS, nikech wacho no kacha ni jogo mantiere kod thuolo mamalo nyalo bedo jogo mantiere kod ratil mamalo mar del, tuo mar sukari, tuo mar pressure, wacha kod ratil mar del. Koro ing'en joma nigi ratil mar del ema seche moko yudo ni sama kilo ng'eny, nikech korin gi bor mang'eny, tema seche moko yudo ni giyudo gima kori luongo ni insulin resistance. Kagi yudo ga insulin resistance to koro risk gi ma diabetes be ni malo, to be kidok chien matin, ng'ama be koyudren gi tuo ma PCOS, tibo yudo nikech koro kwang'i kaka en joma mine, to koro gin gi testosterone mang'eny matin, tiyudo ni gibedo gi bor mang'eny e section madiere ni. Ma en bund igi around this area, to mano migi gima waluongo ni central obesity, nikech koro kaka hormones gin imbalanced. To gin ga gi kilo moro mabe mondo iluse or mondo lal ok yot. Koro ng'ato nyaga kata biro ni notimo exercise sate, otimatima exercise to temo no chiem maber, to kilo ok dog piny kaka dwarre nikech hormones be gin imbalance. Koro king'iyo joma pek gi PCOS en gima nyadhi either way. Maratil mamalo mar del joma mine onego bed ni ng'iyo sana ahinya nyithindo manjiri ma pod dongo ma korka bende onego bed ni ng'iyo ratil mar del, nikech biro keto ng'ato thuolo mamalo mar bedo kod PCOS, ma bende en midhiero mag ofuko mag nyodo. Wantiere ga kod ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni entiere kod PCOS. Waseneno kacha ka kipimonwa samoro dwe ok bi e yo makare, samoro neno kopogore kod weche makamago. To kapok adhi matut daktari, moro ng'ato dwani mondo mi ochak chon, mondo mi kik gini dhi yude mbele, dhi chande mbele. Tiwacho ga jomoko bende ni opek to onge kod bor mang'eny. Wantiere kod pek mar ratil kod bor mang'eny e del. Mulna ariyo gi kod pogruok gi maber. Ni ng'ato iwacho ni kochung' e ratil to pek en kilo kata 80-90, to king'iyo to bende tin, to ng'ato dende dongo, to kochung' e ratil to dende ok oywa ratil ahinya. Ing'en lure nikech be nitie jok moko miwacho ga ni choke gi mapek. Koro inyalo yudo ng'at moro matin but kilo ng'eny, lakini kwang'iye e wach PCOS,
to en ng'ami nena ka dende ng'eny makori nena ni ma en ng'ama maybe bore mantie koro mano nyisi pogruok tingen jok moko be ka joma ting'o chumbe ahinya gin gi muscle koro kata kineno karatili ni piny but kipime nikech nitiega kaka jopuonje mege chiemo nutritionists gin ga gi equipment moko manya pima bor tiyudo gin ka gipimo to dendi bor onge en na muscle as opposed to jok moko gima kipimo tiboneno ni bor ng'eny to muscle e matin bor ng'eny to muscle tin tinde inyalo pima nyaka bor e del yeno wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime ranyisi mage makineno tinyalo chichni nitiere kod PCOS to ibro timo ang'o kapo nono ni neno ranyisi gi kik isudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin ako mama chaka ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Customer bro biro todok tochako duogo nikech kalure gi service ma atimon. To ini wuok kanye? To ini luongi ni ng'a? Jodala untie kanye? An nyinga Ranyisi mage makineno tinyalo chich ni intiere kod midhiero mag ofuku nyodo ma bende daktari osipimonwa iluongo ni PCOS. To kaponono ni neno ranyisi gi en ang'o gini monego beni timo. Daktari pimonwa kata ni en chandruok manyalo mako mine duto te kata nyiri duto te katika ni ng'ama miyo in gi od nyodo in gi ofuko nyodo inyalo yudo chandruok mar PCOS. Daktari wang'e ni ranyisi man ka ng'ato neno to nyalo chich ni gimoro ok ber kuome ka. Koro kaka wasewacho mbele ka periods gi ok gin normal kichandri mako ich or yudo nyathi or kata kiseyudo nyathi mokwongo to samidwa moro no tok bi sama kare jok moko man gi mowacho ni acne en kaka pimples kabirwa mangato bet go e wange aito joma yudre koro gi yier mang'eny makorido ni gi yier e tiki in gi jok moko mayudo yier mabiro kaka mustache matin e korika kod pinyku be yudo ka yier ng'eny madhi nyaka e bambi koro kineno mago te makoro nego bedni ichich
to sami chich no kibiro to koro ntie kaka wabo pimo mondo wane hormones gi kaka ntie nikech ng'eny ne en ng'eyo ni hormones gi ma mege mine men estrogen progesterone rom nade aito koro wapimo mar chuo mwaluongo ni testosterone aito be wabo timo picha miluongo ni ultrasound. Koro kitimo ultrasound tibo ng'iyo ovaries te makori ibo neno kachal gi picha mane waneno mbele makori neno kantie tong matindo mang'eny. Aneno ka kike tuna picha majaber mokalo daktari seche ma ng'ato temo mako ich entiere kod chandruok mako ich karmuda kimulonwa ibo nyisowa kaito kabirwa kata akne bedi wachonwa kacha fatigue kata bedo mool sate ng'ato siko laola ukang'eyo kako tudore kod PCOS, insulin weche mag tuo mar sukari mane wawacho ka male pattern baldness kaponono ni yiwi luny kaka mar ng'ama dichuo kod weche makamago remo ma ok ochanore maber bende ibro nyiso ng'ato kaponono ni yonge kod gombo mar bedo kod jaherani low sex drive koso mano ken significant but mano ok giyud ga ahinya nikech seche moko ka in gi testosterone man malo matin tibo yudo ni seche moko sex drive gombo non tia ma moromo koro ken gimoro ma ibo yudo ni duong' ahinya ni biro chando gi but jok moko nya chando gi but ok ahinya. Chandruok mar PCOS ni ong'eny marom nade kuom mine ma pachoka ahinya gwenge mag Kaluo kata Kenya? Ong'eny en mana ni ng'eny be ka kwa team studies or research mang'eny lakini kaka e clinic ananeno gi mang'eny joma rotenge kod kata jok manena ahinya man kod gi mang'eny gin waindi be aneno kong'eny ahinya minya kata yudo ni every one in actually around jiario kuom jiapar ibo yudo nitie gi tuo ma PCOS manyiso ni en gima nitie. Seche ma wawacho ni ng'ato temo mako ich to ok oyud ich idwaro ga ni mondo mi otem kuom thuolo marom nade kodhi ahinya mondo mi wach ni koka intiere kod chandruok conceiving kata mako ich mani wacho ga ni ka koro iromo gi jaherani madhi higa achiel okiti gi any contraception to utemo frequently koro ka higa achiel okalo kokuyud ich teminya wach ni mano ntie chandruok matin yudo nyathi. Moro ng'ato seneno ranyisi gi duto te wacho ni oyo asebedo katemo to tamore mondo mi adhi ane laktar obiro iri kaka Dr. Mungla diagnosis utimo nang'o mondo mi fweny ni ma ato en PCOS ma ato ken chandruoge mamoko ma bende nyalo miyo ng'ato bedo kod chandruok e yudo nyathi kachiel kod kelo ranyisi mopogore gi del. Koro igen samo biro kipime tibo neno ranyisi ma wawacho kaka kilo ng'eny ibo yudo ni koren gi acne kipime be ibo neno ni yier ng'eny koro ingen kiseneno mago to koro pachi chako paro ni nyabedo nen PCOS aito koro kitere mondo pim remo tema koro ng'iyo hormones tibo ng'iyo hormones mege mine estrogen progesterone to be ibo pimo ma testosterone manen machuo koro kineno ka mano be ni malo to chako nyisi ni hormones mege chuo ng'eny aito be nyaki dhi kori tim gi ultrasound en picha ng'eny ji ong'iyo kamitimo ga mine mapek to kotim ultrasound no tema king'iyo ovaries tibo nen ntie cysts mang'eny koro mondi iwach ni ng'ato nigi PCOS onego bed nen gi ranyisi ma wawacho aito kipimo hormones tibo neno ka hormones be ni malo aito nyaki confirm ni ovaries be nigi cysts koro kido ka ng'ato nigi ariyo out of those 3 tiwacho nen gi tuo ma PCOS. Wathoro ga bedo kod campaigns mang'eny kata puonj mang'eny kiwacho ni mondo mi joma mine odhiga screening kata mondo mi ocheck gi dhia woman wellness kadi chieli dhi sipitali mulo ni amula dendi cheko ni dendi magik minyalo fweny seche mitimo ne ng'ato screening koso nyaka ng'one ranyisi gi mubi iri kokiwacho ni nyaka bedi main PCOS. Ng'enye yude tek kitimo screenings lakini nkech ng'eny joma mine kodhi wellness or check seche moko ibo yudo ka ibo tim gi ultrasound king'iyang'iya iwacho nang'o organs mege mine mwalongo ni pelvic ultrasound mondo ngika ovaries maber uterus ntie maber koro kawaida ko tima ultrasound no
tema moko be yudre, lakini ng'eny gi jobiro ga ka ranyisi osechako neno. Koro onge screening test per se. Be wasebedo ga kod case kata bende osetimore ni ng'ato nitiere kod PCOS to pod omako ich, nikech ok wach ni ok idhi yudo nyathi tinyalo bedo kod chandruok mar yudo nyathi. Possibility mar mako ich kata mar yudo ich ka nitiere kod PCOS chal ga nade? Nyithindo to giyudo. Ok adwa ni ji owuog ka giwen koro kin gi PCOS to kibi yudo nyathi. Yes. En mana ni ng'eny seche moko koro nyaka be wakonyi matin tiyud nyathi. An gi jotuo moko ma actually nen gi PCOS to nokia nen gi PCOS. Tinge kaka seche moko yudo ka del ni ng'eny. Aito gitima exercise, gichiemo maber, gi lose weight maber to poa be ko mako ich. Koro ng'eny seche moko nitie joma ko timatima lifestyle change maber to maka ich kendgi, lakini pod joma ngi PCOS nya mako ich, maka ich maber. Ma ok en life threatening, pen gimoro ma wacho ni nyalo keto ngima ng'ato kamarach. But wahero ni mondo ji okasre gi thieth, nikech koro gik mwaluoro gin complications ma wawacho sukari, pressure, cholesterol, ma jok moko yudre gi tuoche mege heart. Aito nikech ka ng'ato be ok yud periods regularly, nitie jok moko ma osega wach ni maybe nyakelo ni risk ma yudo cancer mar od nyathi miluongo ni uterine cancer, nikech koro periods ok gin regular. Koro PCOS waluore mna nikech complications, but generally ok en tuo ma en dangerous ahinya. Mabendo abong'eyo complications go wasimulo matin. Ponono nitiere kode ok othiedhe, en ang'o madhi timore? Ponono nitiere kode, onego bed ni thieth dhi kuom thuolo marom nade? Adwa ni mondo mitwagni odhi nyime seche ma pod wago mbaka gi daktari e Facebook page wa en Ramogi TV. Hashtag en penj laktar. Bende inyalo yudo kokalo Facebook page wa en penj laktar. Nitiere kod penjo, inyalo lwaro kanyo Dr. Mungla, nitiere studio obro duoko. Wawuoyo kuom PCOS kaka inene pichani, en kar tong nyodo ma bende ok oyuore maber nikech tong ok machwa iye maber, koro gibiro ka gitimo kabondo kata gichalo gode matindo tindo kaka wanene e picha ka am. Daktari nyiso wani thothne ok inyal fwenye mayot, mak mana ni kineno ranyisi. Kineno ranyisi go, dhi ir daktari mondo mi otimni nonro makende. Seche ma isetimo ma daktari, misetimo nonro miyudo ni ma ato en PCOS. Thieth thoro chalo nade? Thieth thoro kawo thuolo marom nade? To ka ng'ato osechango mochango maber, ngima ne dhi chalo nade? Koro wawinjre no onge chango maber. Onge chango maber. En tuo ma iboyudo ni wabo chiedhi for the rest of your life. Nikech ng'en lure ni wayudi kanye. Kwa yudi kin nyako matin, tingen koro wabo dhi adhiya kodi nyaki chop menopause. Kwa yudi kichiegni menopause to be ikowi yako matin. Wakowi matin. Lakini ng'eny thieth ne lure gi ang'o machando jatuo ahinya, gi ang'o mwadwaro. Koro kiyudo ng'ama shida ne maduong', en nodwaro nyathi, tingen mano nyiso ni koro chieth ni luom na wach yudo nyathi. To mage mwamigi yien, tie yien mwamigi mondo koro stimulate ovulation. Ineno kaka ne wanene picha ni tong ok machua, gidongo to gimoko. Koro nitie yien mimigi mondo o stimulate ovulation. To ki stimulate ovulation ma koro tong wuok ma machua, tiyudo ni koro periods gi bedo regular. To koro ka giromo gi jaherane to ginya yudo nyathi. Kwa yudi kendo kitin or kwa yudi kiseyudo nyithindo moromi tiwacho no kidwa nyathi kendo, ibo yudo ni sechego gima chandi en nani wuoro gimomiyo periods gi ok gin regular, maybe ngi gik mwaluongo ni acne kod yier mang'eny. To mago be ka wachiedho gi en koro wamigi contraceptives moko ma oral ma ji muonyo ga kawaida ni mondo kik mak ich. Koro ing'en kwa mi contraceptives go, tibo yudo ni koro hormones gi bedo balance. Koro waduoko ma testosterone man malo cha, tuwa medi estrogen matin, to koro dendi bedo mayom, yier ma in go mang'eny rumo, to periods gi be koro chako biro to chako bedo regular. Kantie mwapimo to gin gi kaka ne waneno e picha moro cha ni sukari nyabedo ni oko matin, to mago bentie yath mimigi mimuonyo miluongo ni metformin to konyi regulate sugar. Lakini kata kwa timo gigi te,
gima duong' ahinya en ni ng'ato koro be ka gin jok maratili gi ng'eny to nyaka gitim exercise, nyaka be gichiem maber mondo kilo odok piny. Kilo kodok piny seche moko kende tide daka hormones kendo losre kendo balance on their own ma kendo ok need kaso gi ahinya gi yien. Yenwa wakao yueyo nikech kang'iyo wang' chieng', kang'iyo sata neno ka director na Philip kore mar miyo weche manyien e yo machuok. Mak mana ni ka waduogo to wabro ng'iyane kaka inyalo thiedhi kata ka en mana weche mag dwaro nyathi kende kanye ema imanyo kaka ithiedho. Iwacho kacha nitiere yedhe mimiyo ng'ato mondo mi tong' kaw machua maber, nitiere yedhe mimiyo ng'ato mondo mi periods ge obed regular. Ni wacho kacha ni gigi bende thoth ne ng'ato bro chamo nyaka chieng' okal ria kata owuog odhi e menopause. Maiso ni en safar mabor mokalo. Seche moko uyueyo ni daher mondo mi awinje kowuok kuomi, ibo yudwa kokalo Facebook page Ramogi TV en penj laktar, inyalo yuda bende kokalo Facebook page wa en penj laktar, ibo yuda bende kokalo Facebook page na en Nyara_Joseph mondo mi penjo duto te madiher penjo Dr. Mungla wantiere kode studio Kikisudi. Sudo nyime chonga gilo emo miacha no kama chonga emo semia sudo nyime. Dial *487*3# to get this song. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, yini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye? Baba in bende ni wuonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Avatar. Ewi magi duto nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoye. Asa madwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Igni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Analengwa akiwa katika kituo cha polisi, ni jambo la kusikitisha sana. Let us expose what is going on. If Kenyans are being killed, please come out and say it as it is. Jofuambo golo duondgi ewi monj masani obila monjogigo karanyisi en jofuambo mosehiny kod motekie ng'anyo. We have not seen the level of uncooperation we are seeing now from the police commanders, senior police officers. Duol manono timbe obila IPOA koro ywak ni obila otamore tiyo kodgi maber e nono obila marocho ratich oganda e kinde ng'anyo. Doho Mambita onyiso jonyuol nyathi manyocho negi Rongai e ng'anyo mondo tim lalruok kendo giyier kama idhi ikie nyathino. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kidieny ma wantiere ni adwa ni goro mbaka kod daktari, daher mondo mi penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod chandruok ma wawuoye PCOS, ma bende en midhiero mag od nyodo. Onyalo mako miyo mora mora
mak mana ni thieth bende ka imi to ibro mi nyaka chieng' moro iwuog e ria. Ne wang'iyo kacha yore mag thieth ma bende nipimonwa kacha daktari ni kaponono ni en chandruok ma ng'ato nitiere godo mar dwaro nyathi to mano emichomruok godo. Koro kama ne emichomruok godo, ranyisi moko ka uboigno koso ranyisi moko ka ubro wuondoru awuonda ni onge, itimo nang'o? Ere kaka gigi dhi kanyakla? Koringa ni kapok idwoko yiena mondo mi akawe simbo Beatrice. Beatrice, halo, penj laktar. Awito Beatrice, wadhi nyime dok. Koro igen kalure gi gimokelo jatuo, ema ni ng'en seche moko ok inyal riwo yore ariyo mege thieth. Koro igen seche modwaro nyathi, kata ka nitie ranyis moko gi, nikech mondi iyom ranyis moko gi kaka mege yier, mege acne, tibo yudo ni nyaka imiye ma wacho ni contraceptives. Contraceptives ingen ng'ato ka muonyo to gengo ne yudo nyathi. Koro ingen kimiye mano to en odich gi nyathi to kendi bo yudo ni okigonye maber. Koro gin ka ng'ato dwa nyathi to koro imiye yien ma stimulate tong'. Mamiyo koro tong' wuok maber tibo yudo no ovulate. Ma kosetieko ba udhi e yorno maber bo yudo nyathi to kore ka bang'e koro inya duoke ma contraceptives gi mabe konye sama koro nyathini dongo tibo yudo ni koro loso ne yore moko ka nyaka kendo kochopo sama yiena kawe simbu Winnie mana kiyiena. Winnie, halo, penj laktar. Halo. Machiegni Winnie. Kwa ni melipendi na laktar ni kama yote ni period. To kinde hiyo ni consol. To? Kinde hiyo ni period ni. Kinde hiyo ni madodi madongo do. Tunde yenyu. Ang'ato. Ang'ato do nyathi. Wacho kacha ni ka ng'ato neno malo kata ng'ato nitiere periods to thunde yienyo kata bedo sensitive ka ng'at ma dhodho nyathi ang'o matimore to bende onyalo bedo health risk. Mar bedo health risk no to koro anema medo mondo mi apenjni. Manene na kawaida nikech hormones tibo yudo ni ka sama periods gi biro to kise golo tong' mowacho ni ovulate. Ingen mane koro the remaining 14 days chalga ka gima deli ikre ni nyathi. Koro imanye don jok moko thunde gi bedo madongo matin tiwinjo ka gi lit timoko kigolo bra tiwinjo kopek en nan kech hormones ma progesterone onge risk mora mora nikech sama koro periods gi bo chaka neno remo immediately tibo neno ka gi dok piny. Koro manen gima kawaida. Manyiso ni en gima ng'ato kik bedo godo gi wasiwasi, en gima timore, en gima kawaida. Halo, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Mai wuoyo gi Rostat. Machiegni wawinji. Penjo laktar. Seche ma kadhi e pur. Kawinjo pain. Onge family ma godo. Asemanyo nyathi. Isetemo? Asetemo manyo nyathi kod to pok ayudo. Koro first born adhi e 2019 bang' nyuolo first born onge family moro amora masetiyo godo. Ije higni adi sani? Sani an 26. 26 years, Yeah. Debe nitiere kod chandruok mane? Osetemo manyo nyathi, en gigni 26, onge contraceptive mora mora motiyo godo. To seche modhi malo bende winjo rem mang'eny mokalo. Koro ing'en ng'ama osebudho kamano mok yud nyathi, emiwacho ga ni koro gin gi miluongo ni secondary infertility, nikech nyiso ni oseyudo nyathi, to kodwaro machielo to ok bi mayot. To kineno seche moko nobudho ahinya to be sama ineno malo to in gi pain mang'eny, mano onego mi seche moko idhi ne daktari ni ma jomine miluongo ni gynecologist, nikech seche moko kineno ka rem no ng'eny inya yudo ni en tuo moro miluongo ni endometriosis mang'eny seche moko e puonju mang'eny gi usemulo, orinya yudo ni en fibroids, inya yudo dan jok moko koro kaka ndalo be dhi
maybe tong ne modok piny ema miyo konyal yudo nyathi or weche moko mang'eny. Koro mano PCOS ing'en ok bi gi ni ilit ahinya, ok obi gi rem. Koro ing'en mano en anyanyise ni ber kodhi boneno daktari ne gynecologist mondo koro gitem ng'iyo nang'o momiyo nyathi ok bi mayot. Erokamano ahinya. Kato bende kiny daher mondo mi apar ni kapok aparo ni antiere kod simu machielo. Halo, penji laktar. Hello, habari yako? Mzuri, karibu. Asante. Sasa venye nilikuwa nimesikia, nasikia kijeruhi kidogo lakini nimeelewa. Sasa niko na mtoto mdogo. Na huyo mtoto alipatwa na shida. Hormones zake ziko low. Hormones zake ziko low? Ziko chini. Ambapo alipimwa Kenyatta. Kapatikana ziko chini, akaandikiwa hizo madawa kuna dawa nyingine anatumia inaitwa hydrocortisone. So hiyo dawa kupata ni ngumu. I wanted to confirm kama anaweza mtoto wangu anaweza kuwa under care kwake. So that amshughulikie, tuone kama ataweza mpa hizo madawa. Niambie mahali anapatikana. Nimpeleke huko. Then aanze kumshughulikia. Awinje en mana ni king'iyo nikech nyathine tiyo gi miluongo ni hydrocortisone. Mano en gland moro eman gi wach miluongo ni adrenal glands. Rach nena ok achiedh nyithindo. An ing'e na chiedho joma dongo. Kwa chiedho nyithindo gin most of the time mosekalo 16 years and above. But en ken gi nyathi matin, ten koro nego dhi pediatrician. To pediatricians go mago gin jo daktari ma nyithindo bentie molony e weche hormones ma endocrinology. Koro ento kanyal konya ahinya ana chiedho joma dongo. Kaeto bende ber ka omanyo molony e weche nikech wacho ni kata yedhe go yudo tek mokalo to koro nyathi ntiere kod chandruok. Gintie man seche moko bech gi man malo matin. Aito be lure gi kumintie nikech ok gin yien ma ji tigo frequently. Koro iboyudo seche moko kine e dala o reserve yudo gi e pharmacy ok yot, lakini gin yien mantie. Mori nyalo tude kod lakteche ma thiedho nyithindo ma bende nyalo konye kod yedhe mag hormones ma wacho gi. Ka watieko chenro moro nyalo tudore kodi mondo mi connect nikech ang'eyo ni kaka dakteche uthoroga tudore mang'eny. Omiyo kik ang' idhi mabor, daktari biro mi yore gi mag tudruok kae to ibo tudori kode, obo tudi kod laktar makare mabiro konyi. Nadwa ni mondo mi apar ni kapok olalna, Dr. Mungla nowacho kacha ni samoro tuoche kata chandruoge kaka endometriosis nyalo miyo ng'ato bedo kod rem mang'eny, ok oyud nyathi kod weche makamago. Kiny e chenro mar penj laktar wabo bedo kod Dr. Adera ma bende wabo ng'iyo tuo mar endometriosis. Ok adwa ni chenro no kinyo bayi mondo mi iyuda lera mathoth. Ne wang'iyo kacha weche mag thieth kanye ma pod wantie. Koro awasewacho joma dwa nyathi. Koro ing'en moko gi ma ok dwa nyathi. Koro ing'en mage ma koro mwacho ni goals of treatment en mana mondo koro iduok hormones gi obed balanced. To mago ng'eny gi ema koro ibo migi contraceptives. Iyo na kausim. Halo, penj laktar. Yes, hello, penj laktar. Machiegni wawinji. Mani wuoyo gomolo kawuok e dala mar Ngong. Machiegni omolo. Gima penjo en ni yedhe mitiyogo gi side effects mage ma gin go? Yedhe mitiyogo korka thieth koso? Yedhe mitiyogo korka thieth gi. Koro ing'eni yien mwatiyogo kwanza contraceptives go ng'eny gi ji oluoro gi gamna nikech ginya miyo kendi med ratili. To gima ji oluoro kod gi ahinya en ga nitie jok moko manya yudo blood clots. To blood clots be wang'e en ga dangerous, nyaga mi ng'ato nya tho suddenly. Or nitie jok moko machon nosom ga ni kiti gi contraceptives be ahinya to nyaga medo risk ni ma yudo tuoche kaka breast cancer. En mana ni risks go tin. Kandalo dhi ema koro ibo yudo ng'at ka ng'ato i stratify manyiso ni bongi ng'ato ka ng'ato kien. Ka gin jomi bo yudo ni en ng'ama nose yudo clot mbele ori neno nen gi risk ahinya ma tiyo gi clot tibo yudo no kibimiye yien go. Or ng'ami bo yudo ni anyuola gi ka maybe gin gisebedo gi tuoche mege breast cancer
ovarian cancer tibo idon seche moko kibimigi contraceptives but yien moko ma wawacho ma stimulate mondo ng'ato tong' o mature giyud nyathi mago to normally gin ga very safe koro onge risks mang'eny koro kiyudo ng'amo kinyal ti wawach for example gi contraceptives to yiere machande to kodwa nyathi mano koro bentie yien moko mwanyaga migi mondo yiero dog piny or mago kore joma koribo kaso gin giti gi yore moko kaka waxing ng'en waxing moro miketo wax ti ipudo yiergo or seche moko ntie mayier be iwang'o miwacho ni laser koro ing'eni bom na balance koro ing'eni ng'iya jatuo ka jatuo ting'iyo nang'o ere kaka inyakonye maber. Ing'eyo ni chandruok ne en mane ka en yiere mang'eny titimo wax ipudho yiergo te mabende yena kawo simu. Halo, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Iwuoyo gi Benta ka Nakuru. Machiegni Benta. Shida mara en kama. Namako ga 2020. To ijini ne chanda. Nochwer. Koro kama dhi daktari. Neging'isa ni nyathi dongo oko marufuku. Neging'isa ni en ectopic pregnancy manegigole. Koro bang' kanyo asetemoga manyo nyathi to ok ayudo nyaka gi sani. Ok ang'eyo ni koro shida na nyalo bedo ang'o. Intiere kanye? Antiere Nakuru. In Nakuru? Yiena mondo mi apenj mogik, intiere kod higni adi? An gi higni 27 kochopo dwe mar 12. Tuo mar ectopic pregnancy tiende na tuo ma bahati mbaya manyiso ni tong' kosebedo fertilized tok dhi e od nyathi kumonego bedie koro chako moko e tubes koro ing'en seche moko ka gimoko e tubes koro lure ne gitimang'o surgery seche moko ing'en koro nyaka dhi ng'ad kar tubes mane nyathi omokeno bukoro oriw to seche moko mano miyoga nyathi be koro tong' ma future ok wuoth maber koro mage manya miyo seche moko yudo nyathi tek or inyaka ta yudo nitie mna weche moko molo other than tube mo odinre no koro nawacho ga ni kiyudo ka ichandri yudo nyathi tisebet gi tuo ma mbele kanyo mar ectopic ber kidhi neno gynecologist maber tiboidon gibo pimo buging'i kata ka tubes mege tongo yaure maber eto gibo neno ni labda shida ni kanye seche moko ntie ma joma mine chandre gin magidhi daktari pimo gi sate tibo yudo ni jabathe no e kuma weche ok ber koro ing'en seche moko ber ka kineno ka ntie chandruok kamano tudhi ute mondo pim mondo neni ni shida ni kanye Kaito bende daktari moro kaponono ni ne en ectopic tube konchiel ema nodhi kata ng'adi kata dinore kuom hawi marach dongo nego beni tube machielo nyalo konyo ng'ato mondo mi pod oyud nyithindo egin ber ing'i Nyasaye ne bero miwa gik moko ariyo koro ing'en kawaida ibo idon kata seche ma i ovulate to tong' wuok ga ka dwe ni owuok from my right tibo idon dwe mabiro bo wuok from the left koro pod inya yudo nyathi egina wachon ber ka ng'ato dhi bo pime maber mondo koro nen shida ni kanyo bente kaka inyalo geng' chandruogni daktari mar PCOS ok nyal geng'e but gimwanya wacho mondo reduce mna risk ka ratili ng'eny titima exercise ichiem maber lakini ok en tuo minya wacho ni nya geng'e pase koyudi to yudi ero kamano ahinya kata kamano gima ber miwacho nwa ni nitiere kaka inyalo kony ng'ato kapono ni en chandruok mar yudo nyithindo nitiere kaka mane inyalo jiw mondo mi tong' owuog kotegno kata tong' omachua kaka dwarore kata inyalo hormones bende nyalo bedo controlled in owuon bende nyaka ing'i lifestyle ni kaka ichal ratil ni malo mokalo nyaka item matek iduok ratil piny bor ng'enye dendi kod weche makamago nyaka item matek mondo bi i control wach mogik ma inyalo weyo wagodo kwatieko chenro kawuono en wach mane daktari
wach mogik en mondo ji ong'e ni PCOS en tuo mantie lakini ji be kik luor nikech en tuo ma inya bedo managed maber kiluo chieth maber lakini ji kik luor. Kik luore. Ng'ato daher tudore kodi inyalo yudi kanye kata janenowa mane wacho kacha ni nitiere kod nyathi mantiere kod chandruok mar hormones inyalo yudi kanye mondo mi oganda wa oyud konyruok. An inya yuda Nelson Awori mano en but Nairobi Hospital 113rd floor suite A5. Number wa mar simu en 0738 809172. Inyalo noyo namba 0738 809172. Erokamano nya Dr. Mungla amor mokalo kenda thoro duoko ni erokamano mang'eny kuom yudo thuolo mar biro mondo mipuonjwa kawuono en PCOS kata midhiero mag ofuku mag nyodo mag joma mine. Erokamano ahinya ayudo te machielo kamano wuok na kuom Elizabeth Ong'wen kawuok Oiko Village. Erokamano ahinya kata Queen Tiffany. Asante sana Queen Tiffany wacho kacha ni thoth ne ipuonjori mang'eny. Aka uthuolo ni mar duoko ni erokamano kaka jahera mar chenro mar penj laktar ne jogo picha mawa erokamano mang'eny ne director na Philip Ochieng erokamano mang'eny ne producer na Papecho Koth ne jogo mochung' ne duol kachiel koda kataya ani luonga ni Ruth Otieno oriti masane.